Kurutu. Onyulo. Ibe tidi makuji gizimu. Aba. Kini honoredo. Magi masani ni form. Mane ki masani utimo? Mai. Kurutu bwana kwani polisi ro gani nakucha. Nyako mane? Mane wacho. Ai weche maricho wawachi gik ma important. Wachi gik ma important. Bwana Kurutu. Anto bwana anasechandra. Gimang'eyo ni samoro time wa mapuri. Bwana koso gigwa no meng'ato. Nyalo bedo. Koso Nyasaye no miyo ng'ato gigwa. Ng'eni piny ni be ji chal. Chiemo ni biro pokira mo ng'ato machal kodi. Irado kodi. Kiwuotho kanyo tipeni ata chandra malich kamana ang'o ya. To kare ko. Anasara odaga koda ka chandra mera. Kanye. Piny mwalo kuda ora kuda but jamana na ruko nang'isi ni manok nyal bedo ha. Yene dhano chal. Nitiyo tich mane? Adong na wagine ga dong kama wagine ga cha. Kore kia. Tijino, deve majitiyo. Tijino ka yipondo. Koro bed serious. Very serious. You win. Think twice. Very serious. Koro wawachi gima important. Kururu lakini, gima important mwanya lo discuss sana. Bwana koro wachambua muma itek. Atek. Ingi remo? Anigi remo. But kuruti ngene ngata hapo wachambua muma. Bwana yeye muma ngama nendike. Bwana kusuk panja pin no ne onge kata ngene muma jogo kuyo kata diet. Muma onge diet. Kendo mane gima iro ko chando kabisa. Ngiso ji ni ntie arus moro. Kenango bwana muma ya to giwe diet. Kakoro majane gini gi pineapple. Mangane ne jamni. Ni ngou. Ngou. Dogo leka muma ni iwi. Ka ne Yesu gero denyo gi jopuonjre ne to negi kalo to negi neno ka ng'owu nochiek miwuoro. Eka negi donjo gi idho ng'owu. To mano jawar ne bayo gi ji gi wana ge. To jo Kristo masani to kitedo negi mandas. To kendo chwanyoge. Gizi wuoye ibiro wanyo ni kwa kadada ng'ane. Ni temi tedo kata michele mochiel. Mikete waru gi chai mokete roiko. Mano be ji dhi lemo. To winje diet mane Yesu gere chamo. Koro kaka arus te paro ni joka no cham yango. Kata arus cha en mana chapat. By the way arus mineno jawar no donjo to mulo gine cha. To gino be no miyo Judas oparore. Ko ka jawar no keto gi thing. Koka jawar keto chapat. Imane mer nyaka go. Emo no ndik ni negi mer. Gino mer. But ngeni gino no chando Judas sana. Mane gima no miyo Judas idea ni bwana koso aus ngani. Ngama liji manade ni ngama nigi form ni an koro ni Kurutu yin koro sani lokori ni kamara mara muo wuothe to nyiri luwa mana anta ne kaka ni ofuku ta golo seche madwa ni monda wuothi. Judas Charlie nogo gi joka deal ni joka biro miega percentage moro mar profit ma Yesu kelo every month. Adingi Yesu bwana Yesu to Yesu ne ngama tek nokonya dhingiso jawani bwana hata dwandho gi gap bana okonya yene. Lakini iti rieka bwana Kurutu kwani haina kama merieka kama tu wite ngini ngama rieka ngo bedo ngama ono ma bi dum kama patito kende rieka tu wi ntie kaka wi no chwere but in bright winjo in ga bright Kurutu to jo moko makasre ni jo jisani yuagareza na sana ripenge bwana waje ni piny teko mera nini koro gisela mo Nyasaye mondo migie mtoka ni to poko ne nyaka nyiri moko ni kingiso kata kamoro minya wuothe kar mbao no dware pen sana nyako mine no dude mana ngisi kendo kionge mtoka tingeni nyako koro nyiri ok dwari to koro ndalo nyith jo Israel kakoro jo Israel no wuotho higni 40 nyithi Yesu ma Yesu ero to nitie nyaka jodonge gi mosechopo 70 mapok onyiewo kata ndiga unutho eyo kapok uchopo utho nyiso ng'ati wat ni mano ni bwana kuchopo Jerusalem tene makora ibi madh konga ibi cham giga ibi kendi jaoda kiyude kanyo tikende nikech kacha ne ji bwana ji wuotho 40 years Yesu giribe marito ga atingeni polo to ni donkis ni nitie to ni di ji okasore sani ni ng'ato okasore ni eno dwa give up mane ka Yesu nochako tij wuon gi to Nyasaye no igni 30 gade Yung mano nga maduong. Iti ja 25. Tiwa jo ni se luso. Se give up. Gata mano ani moro. At 35 Yesu podi chimo manya odigi. Kakoro. Aye lal to no lal, mano to chir maber. Yesu nge no lal gi 12 years. But odagi dar odigi
for nyaka 33 koro kochako ministry. Yesu nolal. Yesu nolal. Dong na 12 years man odhi e temple. Oh. Ni yani no ringo dong ing'e tuge simu ni. Kama no dio wuoyo gi jodongo. Kanyo. Kare gacha to ko gine chare no ka sami tugo game tinyalo ling'ori kamano ni. To piny masani ni Kenya nyathi mathin ni temo kata mana pingo jaduong'. Ipemo pingo jaduong'. Yesu to gomba ga jodongo sani ka kore kijana weri gi nyathi mathin. Jodongo neni nyiso secha ka kuoth. Isiemini ma ok nigi wiye nono. Ma Ema mi anadwa ko nigi ga oburu. Ani ngeno kan ga wiya nono. Kana sama wuyo gi jidong no katemo ga matek kada ka wuyo gi ji. Tadwa ko gimoro. Ok nyal be wuyo gi ji gi wi nono. Ini walo. Walo minani walo no. Tiparo ne onyulo. Kidi mane koro Daudi ne go Goliath. Kidi mane Daudi ne go Goliath. Koro wawunde ni Daudi osebaberi odong achiel. To jo Israel be pake ni Daudi go. Daudi kore mowene. Daudi be rundo ni kecho ngega onego ji. En nyathi wuon okonyaga babi yumo miste. Mowinyo to kopayo. To Goliath dhi omiso. Mera mano nego jo Israel. To muma do wacho nang'o? Mano muma do wacho. To mano muma do wacho ang'o yawa? Kidwa ng'eni muma okuothi. Muma okuoge gi poko matek. Adier kanyo to bere matek. Kanyo to bere matek omera. Muma de koro kuotho. Mayo ing'eni kata muma joma ne ndike ne dikore. Dikruok. Ineno kata gima ne timore Sodom gi Gomora. Gima ne timore Sodom. Kawuono gino ne mito me. Gimane? Ebe ne ni dicho ng'ama. Gimane? Mugola teko ma Nyasaye malo mera ma Nyasaye wacho ni no. Binge gik ma ne timore kanyo jokoro joma ne ndiko. Ne ndikore. Kech nitie gik minyalo ndike muma gi mok ndike. Inyalo yudo kata ni Sodom ka ji nochiew, ne ji osemer chuth. Uchiew ne to madho yath, kusemadho yath. Tu bedo katika ginyiri mani du to gin misunge whisky gi wine tu wacho weche maricho ineno to gibia mang'eny kuwa kanyo to nyalo kata dho timera timera tindi luonge ni era timera yani koro e muma yani mano dhok mar mu wala iwinjo ga fan kweli ni gimoro iwinjo to beda ani ngini nodong adonga mathin tabedo jagine abedo but mama wa ema jawacho kamano ni nena dhi bedo daktari. Koro iparo ni onyulo koro sani di nyathi miyindi. Nyathi miyindi. Ti just 16 years. To baba unegi daf, baba unegi kembe. Koro ngisi lo nyulo dak kake dwaro. Yana ninge mami nyadak. Na dak kaka dwaro. Akwonga we sikul. Number 1. Ndio maana kata imidni. Wala school ndo nyaka we mone. School do te. Kaso kata ko kawe sikul. Bato ya uita isomo gerieko. Kodi isomo gerieko. Isomo gerieko. But koro ing'e gima timo. Kaneno ka baba wagera ahinya nong'isa nodhi maya gigo. Kara adhi sikul. But abiro late, abiro sama dwaro. Odiochieng' magombo neno ji. Agombo ma adhi agoyo kwan moro ronga. But buga be ok rong. To mayeng. Adwaro buga ni go tik. Mayeng. Nyiri. To mago ok ni ot kamae madhi sikul ndo ngawengi ot. Gino ok gidhi skul. Gino ok gidhi. Ok idwa wach gi nyathi skul, kati dhi skul. Ok adwa wach gi nyathi skul kata dhi sikul. Oyulo mari mimi miaka nyero. Dong yien anto pod ariek do. Mora ga. Kata ni ng'ena riek ga but wiya to nitie kaka. Ani ng'eni ji paro ga na riek ga wiya donge. Kata nange ka ni riek chon. Ati gino yani chondo ji ne paro kamano. To sani anta tem. Ji ong'iyo kodi. Ji ong'iyo kodi. Bende ji nyalo ng'iyo kodi. Ji nyalo ng'iyo kodi ng'iyo moro nyulo. Bana ji ng'iyo moro mapana. Ji ng'iyo moro kari senene. Nyaka ng'ama noluori ng'iyo kodi design moro. Bwana ng'ama noluori maber. Makata ka nikalo to mi luor. Koro bwana ni koro chakucha ng'iyo godo ng'iyo moro mide gi penyi ni mato koro ang'o ni adier. An ng'eni gino to rach na. Ay bana gino nega. Gino ok ber bana. Bana imbe se ponyo kaka no waluore ga kata kodi. Oi chon waluore. Chon waluore ma kwa rada to musri mathin ni to wadhi. To me wa enjoy mathin. Apenji ni onyulo asa comedian. Ng'eni ng'ama miyo ji nyiero dong manya wala miloko. Banede kaka ng'ato ki iwacho gimoro to ofil nade owinjo nade ni gino mit. Yani iwinje gi kanye to.
En ole. Sambil ngato to nyalo wuotho aja ni ngan ma boring ma. En ole gima timore. Miyo ji nyiero yot. Nikech itemo pimo wi jani jogo chalo jonekni. Itemo pimo wigi. To giseng'eyo ni dwa pimo wi. Koro ginyiero fupino. Mane gima ji nyiero ga. Ni mane gima jogo